Kelvin Kituku gi Lin Mwiruri biro ting'o nying Kenya e tuke mag International Road Safety mibiro bagi e boma ma Viena, Austria, ikin tarik 6 dwe mar 10 mar higani. Jotugo ariyogo nobedo joloch e tielo mokwongo mag tuke riembo gari manoyo jotugo maromo 2,000 e boma ma Naivasha. Tuke mibiro bagi e boma ma Viena biro chiwo thuolo ne jotugo ariyogo nyiso kit riembo margi kendo konyo chwalo dongruok mar kedo gi riembo marach e piny mangima. Give you the road balance. For us, is looking at what can we borrow from the international community, from what they have been doing to encourage the young people to be safe drivers. Wasura ni nyimenya kwa Ramogi wadonje mag